Tend kaonti ma Mombasa wacho ni chakre tich adek juma manyien ni gidhi chako chenro mag yango jotich mopuodhi kendo wito jotich mabandia mikoni osebedo ka yudo osara. Magi ne oyangi gi gavana ma Mombasa Sharif Nasir mokoni chenro mar kwano jotich bende biro konyo gi yango kuonde ma rode nitiere to kod kaka inyalo dingi. Joja oko nigi ler mar wachni. Gavana ma Mombasa Sharif Nasir ne obagoro mogi jotich e kaunti ma Mombasa mar twak ewi kaka gibiro tayo chenro mag kaunti ma onge oharo. E romono mane oyuore gi jotelo mopogore magin kachiel kod jod bura mag piny owacho to kod mago mag kaunti, Nasir ne okone jumani gichako chenro mar yango kwan jotich duto mag kaunti mar ng'eyo kuma fuok nitiere. Tunataka kuweza kufanya human resource review. Tujue ni madaktari wangapi ambao kwamba wanahitajika, manasu wangapi wenye kuhitajika. Kama vile tunavyotaka kujua wafagiaji wangapi wanahitajika na wale wenye kubeba taka ni wangapi wanaohitajika. Kama tunavyotaka kujua ni maengineer wangapi na maarchitects wangapi, pia vile vile tunataka kujua wale ambao wanafaa kuwa katika agriculture ni wangapi wanahitajika. Jatelono kata kamano ne okoni nonro mohiu yango ni chal ni nitiere jotich mabandia manyaka to gwethi oko. En gino mabende ne oser lwedo gi moko kuom jotich makoni jomo osebed kichulo osara e kaunti ma Mombasa thoth maloyo jogo matiyo. Watu wa Mombasa wanahitaji kufanyiwa kazi. Kazi itafanywa ikiwa tutaweza kujuana, sio tukae tulipe mishahara watu hatujui wako wapi. Hapo we are not even going to hata let us not, there are no negotiations there. Twalipa mshahara binadamu ana fingerprint, binadamu ana sura. Tujue ya kwa yule tunayemlipa mshahara ni binadamu na sio roboti. Tumeelewana sio? Dwaro mar chwalo jotich angas mamalo kaluwore gi rang'eny margi ne bende ochwal. Katend kaunti ne bende ojiw mondo mi ochul jotich mane oseritaya mabandho omuom tara gi gana. Let us promote according to merits. Tuangalie watu wapromotiwe wote on an equal basis. Isikuwe wengine huyu amepelekwa grade ya mbele, mwingine bado anabaki kwa sababu yeye maskini alipata lakini hana godfather, hana godmother. Sikitiko la wazee wetu ambao kwamba ni staff wa county wameretire. Hawa pia wana kilio chao wanadai. Tunajua sasa kulikuwa kuna shida ya masuala mishahara unapambana nayo. Lakini pindi utakapokuwa umekuwa stable bwana governor, tunaomba kwamba swala kama hili uliangalie kwa kina kwa sababu mtu anapewa barua ya kuretire 1 year before. Kwa hivyo tunaomba mikakati utakayoiweka kama ulivyoweka mikakati hii ya mishahara na unaondoa tatizo hili, haya yaliyobakia kwako hayakushindi. Iseche gogogo, tend kaunti ma Mombasa kaachiel kod bengi mar KCB ne joketo kokgi winjruok mabiro miyo jotich e kaunti ma Mombasa e chulo osara e seche mowinjore maonge deko. I must say also that we were the only bank that was supporting paying county salaries between April and August. Everybody else had stopped because they were fearing that they will not be paid. So you can be sure that you have a solid partner, and we are going to make sure that we work with yourselves. We have the best of the leadership team here. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.